ichao gwang' ticha gweno. Gimomiyo ichao gwang' ticha gweno en ni japiny owuon giwegi sama pok omi ng'ato thuolo ni ng'ane Salim Odenyo kata Charles Omanga kata Buka Omole emoromo bede thuolo machalo kama mar telo. Onego bed ni osegoye darubini mong'e ni capacity gi chuny gi tabia gi kaka ne Omanga odongo gi kaka Salim kata Buka Omole odongo. En jagono mobedo ni ong'eyo gima telo en to gi gima telo dwaro. Koro kar ka ichayo gwang' tichayo gweno nikech japiny bende nikech samoro ka ng'ato jadhodu kata gavana jadhodu kata ka deputy governor ai gweng'u to samoro kata gik moko dhi marach nikech iwacho ni gigi bende we must be eternally vigilant. Mana wacho ni onego bed ni wago wang'wa onego bed ni wago wang' mogo thenya. Wang' mogo thenya to ni wamoro wang'wa maonge gima kalo ma ok wa scrutinize. Koro yudo ka gini ibiro chayo japiny nikech japiny king'iyo kata gwengewa kapo ni ang' iwacho kata ni gavana dhi marach iwacho mane gin gipingo gavana nikech ok gavana onge korgi loka korgi kocha. To kar mondo mi wang'i ni to chike moketi kata kaka ginene County Governments Act wacho nang'o in terms of kata kidwa tim projects county integrated development plan ka ang'o priority areas gin mage to ka koro biro yudo gima kama ng'ikruok bende bede mami yudo ni kendo nego bende wachak wang'iyo katiba ni kendo wakole kabisa mondo wang'e to koro chike moko ma bende ma support kata devolution ma katiba oketo gi ere mane ma bende onego chako redi to mane monego gony mondo mi watwe mondo bed gima otimo limtidi. Okay. Buka e wach mar ratich oganda en achiel kuom gima katiba ni olosi ahinya